Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno en gamorna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka kotenore kod tuoche mathoro chandowa. Kuom dakika matin ma wantiere ka akwayi ni mondo mi bede mosichiki iti ni to en ote mane ma wantiere godo, en wendo mane ma wantiere godo. Omiyo kadi ketho kinde adwa na miye saa mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kata wadonjo twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, amor ahinya kuom rwaka kae kawuono. Jo Royal Media Services, Ramogi TV, amoso duto ni osawre uru. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, asa kwa Bondo, atiyo Uzima University, kamitiege daktache, atiyo koda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, kata Russia, Kisumu ka. Anatiegra korka weche mag tuoche mag joma mine. To seche moko riwo korka chuo korka nyuol, yani obstetrics and gynecology or reproductive health. Amor mokalo mar bedo kodi profesa chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Chunyi kami bede ni igombo ni wago mbaka kotenore kuom chandruok mage kawuono? Kawuono wanyalo wuoyo korka tuoche mabiro korka timo hera. Sexually transmitted infections or diseases. Yes. Tuoche gi kapok wawuoyo kuomgi, adwa ni mondo wang'e ni sex kata timo hera nochakre chon. En gi historia maparo ni ngima dhano duto. Sexual instinct inyalo loko nwa gi dholuo. En achiel kuom the greatest instincts ma dhano nigo. Dhano kosolete. Abiro kale. Winy ma huye polo nigi sexual instinct. Le manie bungu nigi sexual instinct. Le mwapidho e miechwa kata mna gwen, koro sexual instinct omako wate. Makati kawa bunge, yien me bunge. Kisewinjo pollination kaka gine mondo gibende gimedre. Koro sex nobiro mondo ji onyuolre e piny, mondo omedre. Aparo nitie kama muma nowacho ni mondo ji odhi onyuolre mang'eny kaka kuoyo ma ni edho nam. Pok wachopo kuro. To kik wawe family planning ni pok wachopo kuro. Nikech wang'e shida be mar nyuolruok ka oyiyeyo mondo upong' dho nam kaka kuoyo. Sex tuoche miyudo korka hera nigi bie historia malach. Tuoche moko wasewinjo ni plague, smallpox. To nitie ndalo moko ma tuo mar syphilis be nonego dhano ka ywech. Kendo nonego nyaka kinge ruodhi madongo dongo e piny Ulaya. Ma dhano ne tho ma ok nolawre ni in e level mane, itin kosi duong', imew kosi dhier. Kakoro nonego nyaka kinge syphilis. Kane poko yudi yadhe. Tiyude nade? Hera. Korka hera ka. Mano nyisi mana kaka instinct mar sex ni olich. Tie jandiko moro mar jo Nigeria miluongo ni Chinua Achebe. Nowacho ni ot ma kitanda yiengnie ema nitie kwe gi mor. Kata nyithini nyuole to dongo maber. Koro
sex ok en korka nyuol kende, to en korka tego hera e kind ji ariyo moherre. Koro wayudo ni sex ober, mare ber, to tuoche mabire to ok nyal bedonwa maber. Sex nokete mondo otime e kind ng'ama dichuo to gi ng'ama dhako. To kaluwore gi gik ma ok dang' awachi ni lony kata dongruok, jomoko wacho ni timbe kata maricho sani ni digital, ni civilization, ni mago lony. Kaluwore gi fuwo gi dok chien ma dhano osebedo go e ngima masani, iyudo ni sex kar mondo itime gi opposite sex, tiyudo ni joma chuo time kendgi moko, joma mon moko be time kendgi, jomoko bende timo sex gi dhogi, waluongo ni oral sex. Koro itime e yore mopogore, to magi duto lando tuoche. Koro tuoni ong'eny sana. Tuoni inyalo lande koa kuom dhano kata mama ma ich, man gi ich. Onyalo wuok kata kuom miyo modhi kuom nyathi manie ich, mother to child. Jomoko yudo tuochegi nikech gichuore gi sindande mag gik maricho mamero ji. To sindanegi to gishare. Sindan achiel gitiyogo gi ji e group. Mano bende lande. Tuochegi gi kelonwa shida kabisa nikech gin koda gi gima luongo ni stigma. Kendo luongo akweda. Kendo en tuo mar siri. Ok oher wache. Iyudo seche moko kata ka ng'ato biro to odwa neno kuodhni kata e klinik. Joma nigi tuochegi gihinyo ringo dhi kamoro amora. Odhi e chemist, odhi e traditional healer, odhi ka daktari ma nurse, odhi ka clinical officer, odhi ka surgeon, odhi ka gynecologist, odhi ka nyamrerwa, ka pediatrician, yani odhi kata kuonde ma jok moko okia kata specialization. Koro mamiyo tuo ni thiethne kako landre bende kelonwa shida. Shida kendo mabiro gi tuo ni, challenges ma wan go, ni kaluwore gi kuonde mithiedho gi mopogore ma kata ok ong'e nang'ono ni. Gitiyo gi yien ma kelonwa gima waluongo ni antimicrobial resistance. Koro yien mitiyogo gi ok nyal thiedho tuochegi. Koro dendi koro odhil gi yien gi. Kichise tiyo kodgi mang'eny ma onge regulation, onge dosages, diagnosis be oketi. Koro kata ka ondik ni yath, tiyudo ni tuochegi koro gin resistant to yien ma ithiedhigo gi. To gi challenges moko. Tuo ni oselandre kabisa. Nikech WHO, World Health Organization, wacho ni every day at least 1 million bedo infected. Sexually transmitted infections. Mopogore. E America, giwacho ni at least 20%, joma age 20 to 34 years, infected with tuoche mag heragi. Prof, adwari mondo mi aduoki chien matin. En tuak matut mokalo, ten tuak manyaka wawuoye, kendo wamod mokalo ni yudo thuolo mondo migo kodwa mbaka. Seche miwacho ni tuo ni to gin diseases, tene ni en tuoche mang'eny e mabul achiel. Mori nyalo mulonwa ni e mabundi ni ma oting'o sexually transmitted diseases gi. Boe ka oting'o kaka mage, Prof. Tuochegi mopogore, types mopogore. Gik makosgi, bacteria. Kute makelogi. Fungi, viruses. Kata combination. Inyalo yudo ng'ato achiel gin mixed. Mama be achiel kuom challenges. Koro ibro yudo ni wan gi tuo miluongo ni gonorrhea. Wan gi tuo miluongo ni chancroid. Wan gi tuo miluongo ni chlamydia. Wan mi tuo miluongo ni hepatitis
virus, simplex virus, or genital herpes. Wan gi tuo miluongo ni trichomoniasis. Wan gi tuo miluongo ni human papilloma virus. Wan gi miluongo ni HIV AIDS. To gi moko mang'eny kata ka ok awacho. Koro tuoche gi affect sexual organs or reproductive system. To seche moko ginyalo landre. Tuo kaka syphilis ma thieth ne nitiere ka ok othiedhi nyalo landre, to en tuo ma landre aling' mos edel ka ma e history mar medicine niwacho ga ni ng'ama nong'e syphilis ong'e medicine te, nikech syphilis onyalo affect reproductive system. Onyalo affect dendi, ngozini. Onyalo affect joints. Onyalo affect wange. Eno kelo arthritis e joints mawacho ka. Onyalo affect adundo. Syphilitic valvular heart disease. Mokel kata heart failure. Ka koro mako koro adundo ni ok nyal gine, remo ok nyal kadho magine. Malongo e valves mag adundo gi. Nitiere neurosyphilis manyalo mi koro behave kaka janeko. Donje obwongo. Donje obwongo. Kalure kaka giselandre. Nikech ibiro yudo ni primary syphilis, secondary syphilis, latent syphilis, tertiary syphilis, congenital monyuoligo mimako ka in e ich. To seche moko be onyalo kata higni 2 koonge kata symptoms en adendi. Emomiyo seche ma mine pek en achiel kuom routine test nyaka tim, nikech dangers ma en go gi ng'ama miyo to gi nyathi manie iye. Koro mnaka kwa test blood for gene complete hemogram, wa test koda urine, wa test blood group, rhesus factor, kaka wa test koda syphilis, kaka wa test koda HIV. Yeah. Koro tuochegi, and the most common tuochegi ibiro yudo ni en gonorrhea. Kendo gonorrhea ni mathago ji gi resistance kabisa. Lure gi wiye tek ya yath. Gi chlamydia gi follow kuro. Koro achiel kuom gine the other thing mar challenges ma wacho en ni gikelo complications mang'eny ma anyalo wacho sani, ora anyalo wacho later, but already I say way about. Already wasemulogi to gima daher mondo binyi kwara mugejwa ngongi kaka wawuotho ni tuoche mag biro kotende kod weche mag hera STIs kata sexually transmitted diseases. Thothne waluongi ga gi dholuo ni tuoche mag nyaye. Ok ang'eyo kamano en dholuo makare. Ging'eny mokalo ma magi gin mana ranyisi gi. To mana kaka daktari owacho ni gibiro e yore mopogore opogore, kidienje mopogore opogore. Complications gi kaka gitegno e del bende opogore. Kaka syphilis owacho ni onyalo bet e del higni 2 koko onyiso ranyisi. To seche moko onyisi ranyisi ni to bang'e kata na higni 20. Olinga ka. Onyalo dhi kata higni 20 koro kichako neno kendo shida mogolo ni. Sama koro kata heart gerego. Koro gine koro chopo kata obwongo. Yeah. Tadhonde te monchakorego. Tadhonde go binyalo yudo kila dholo to dogo chango piyo to rembe onge adhola no ka private part school. Yeah. Moro wabong'iane prof ni jomagi mantiere kod thuolo mamalo mag gamo tuoche mag nyaegi kaka mwaneno giduto te. Wacho ni ginyalo bedo kute mopogore opogore, ginyalo bedo bacteria, ginyalo bedo viruses, ginyalo bedo kute ma opogore opogore. Jomagi mantiere kod thuolo mamalo mag gamo tuoche gi. Nikech ni wawinjore kacha ni weche mag hera to kwako piny te, obed le mag bunge, obed mag nam nyaka dhano. To dhano bende te, kata obed musungu, kata obed jarateng, kata obed Afrika, kata obed jamoko, kata obed na Kenya ka. Yeah. Koro joma nigi high risk to gi mod magi ginego. Joma nigi high risk gin jok ma uso dendgi. Waluongo ni commercial sex workers. Okange gi umiyo commercial sex workers en associated gi joma mine kende. To an actually abe pok nyaka dong gi arom kama, pok aneno kama joma chuo
oyawe kuonde ma giuse dendgi. Gin na jok ma recipients of services. Ok gin providers. Mabende joma minegi ok nyal uso ka jonyiewo onge, Prof. To kema wacho ni to gin ma giyepo. Gin e weg duke. Gin e weg duke. Koro gin at high risk, especially ka to benetek mondo giti gi protection. Raboyunga. Koro gin at very high risk. Joma ni kendo high risk gin chuo ma timo hera gi chuo wetegi. Nikech area ma gitimo go that yot ahinya mondo oyud cracks. Adhonde. Yeah. To mano bro spread infection kendo saidi. Gin jok ma tiyo gi yien gi chuorego. Yedhe mameroji. To gi chuorego to gi share. Tiene ni onge sterility. Gin jok ma ohero kata mna joma kata have oral sex. Mama gi gik makoni wasedo ki chien kabisa. To ji paro ni en lony. En dok chien mapok no. En dok chien kabisa. Ang'o milaro ne lewa du kumo kane yie kumo yuecha. Okichopo machiegni gore tieka. Kati dhi hag ng'ato. Must you go to oral sex affect tang mar ng'ato dho ng'ato? Ok en lony. En dok chien en fuo. En dok chien. Jok ma populations ma move. Joma wuotho ahinya kaka refugees. Kata kan time mar ntiere kata violence. Inyalo ndalo Rwandan genocide. Kenya in 2007 and 8 tribal clashes. You better displaced. You don't you pong still you wuotho you gine to kaka wacho sex is the greatest instinct. Because sasa mirome ga woman ga man. Kagin kendgi. The first thing me feel nigi nyalo timo en na sex. Wamake kanyo Prof. Wadugo bang thuolo machuok mokalo. Wabong'eyo kacha jogo mantiere high risk. Professor wachonwa kacha ni commercial sex workers. Ting'ini ma oting'o nyaka joma chuo bende. Wacho kacha ni yore mag timo hera. Joma chuo matimo hera gi chuo wetegi. Joma chuo kata joma mine modonje yore mamoko mag timo hera kaka oral sex. Kopogore kod mano jogo mawuotho kata jogo masudo mang'eny. Samoro in truck driver, adiere malweny ng'eny e piny, diere ma ji sudo mang'eny e piny. Yore mag timo hera thoro bedo mang'eny, miyo yore mag tuoche mag nyaye bende bedo mang'eny. Ka waduogo to kanyo kende mwadhi chako godo jogo mantiere thuolo mamalo. Kaeto wabiro ng'iyo ranyisi ma kiyudo, tinyalo chechni nyaka bede ni iseyudo tuoche mag nyaye. Ma bende gibiro mang'eny, ikelo gi kute mopogore opogore. Omiyo kidieny mar ariyo ni kik bayi kata matin. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Koro anyalo wacho ni growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Wa push mondo gima watimo ni ji ong'e nikech en gima it's still new to the Kisumu market. Kaka process manyalo tiyo samoro e biashara sami chako cha to sami dhi mbele cha nitiere ga profits moko miyudoga. Inyalo amua yes matin aketo e savings to matin moko I make sure adongo go biashara. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power!
magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To Mine Wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine Wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. He's a very close friend of mine. Idwaro nano. Kawinjo kiwuota penjorane to what are you saying? Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wanted kod Professor Jaguga e studio ka olony ahinya tuoche mag joma mine kachiel kod tuoche kata yore mag nyuol wadendo kata ni reproductive health. Kawuono wang'iyo tuoche mag nyaye. Prof kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo jogo mantiere high risk. Kaeto wadonje weche mag ranyisi maka ng'ato neno to moro nyalo chich ni nyaka bedie ni osegamo tuoche mag nyaye. Ntiere kidieny achiel mani mulo ni nyalo bedo kata higni 2 kata higni 10 koko nyis ranyisi. Kata bro biro to nyiso ranyisi to chako lal. Seche ma magi timore ang'o matimore Professor? Idilka. Wa medne jok ma at high risk kendo gin jok ma inmates, jok ma nie jela, jok ma olor nigi. Ae kika forget health workers kaka wan. To donge jogi gibiro irwo, donge wan mwa thiedho gi, donge wan mwa handle gi. Yeah, ji oseyudo HIV, ji oseyudo syphilis, ji oseyudo kata sa the time imiyo ji injections kata i conduct delivery kata timo surgery. We are also at high risk. Mondo wayudo tuoche gi from jok moseyudo gi sexually. Wato wayudo gi professionally. Yeah. Koro wabende wan at high risk gi moko. Koro seche ma tuoche mi wacho gi this period ma oko ginego o grow the bacteria go medre dendi. Utegno. Ginya. Maka immunity ni kendo joma nyalo dak ahinya joma immunity is strong. Tingini tuo mora mora o lower odwoko chien immunity mari. Koro sama tuo ni nyaga ni temi winjo ni chieng' moro yuda ni syphilitic heart disease, neurosyphilis, osegine yani okowei onya. To chieng' ma koro wuok eka koro yudo ni koro kelo ni shida. Nyithindo inyalo nyuol manigi deformities. Seche moko iyudo ka tuoche gi kata kwa wacho syphilis nyathi beda inyuole kotho stillbirth. Yeah. Kata muofu. Or en gi deformities. Fuondi moko mag dende okolos maber. Koro samo lingno. And inyalo yudo ni kata samo timre ni mama mapek o seche moko mama inyalo yudo ni nyathi to bende move ma seche moko obro bedo kata confused kata sama nyathi osetho eno pod move. Ma sama nyathi koro konyuol kosetho koro koneno ka dende oridhre osechako gine infection. To sama olingno ma ok iwinje entie odongo ochami odwoko nguvu ni chien okelo complications. Emomiyo en tuo moro maber ka igine chon. And then kata gimwacho ni incubation period kose isegame mondo chako wuok nyalo kawo kata up to 3 months. 3 weeks to 3 months. Ingeni en time moro mabende ok kawaida. Winyalo kata wil. Nyach maki tindalo ni onyalo kawe ndalo moko matin. Ndalo moko mane ochakre chon mane yien tiyo kodgi procaine penicillin ichuowi achiel to ituo. Imake ka wuono to kinyi neno tutu. Lacho chako thagi. Mano joma chuo. To ichuowi sindano to rumo. To ng'eni piny oselokre. Lifestyle marwa oselokre. Koro iyudo ka antibiotic resistance mana wacho. Koro kaduoki seche ma ineno ok iwinje no eto hinyi.
Otegno e del ka. Otegno e dendi. Temo miyo rach. Idwa no fwenye to ka ni cheki idhi for medical check up na wacho cha. Tibro yudo ni kotimni test gi. Tifwenyo tuo moro amora mantiere. Katido ka kidil kode chuth. Iyudo ka kidil kode chuth. Prof, wantiere kod tuoche mang'eny mokalo, tuoche mag nyaye kaka ne wawacho cha, wantiere kod herpes, wantiere kod syphilis, gonorrhea, HIV, wantiere kod chlamydia, gin tuoche mang'eny. Wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno kata ka ng'ato winje dende, to nyalo chichni nyaka bedie ni gimoro rach ka. Mondo chak manyo thieth kata konyruok chon, kaka ne wacho ni ber kichako chon bende nolo ni ajuoga, ne wago ngero kamano. Tuoche gi mag hera gi ka gibiro, ibro neno ka chafu wuok ka duong'ni. Joma mine inyalo yudo discharge mawacho ni onyalo bedo marachar, ma brown, ma bloody, nyalo chalo kaka tutu, onyalo bedo thick, onyalo bedo gi tik, onyalo bedo moderate, inyalo yudo itching, inyalo yudo ka olo pi bende biro gi rem kata obiro di mang'eny. Inyalo yudo kata ka korka dhi choni bende in gi shida seche moko, nikech seche moko adhonde nyalo bedo kuro. Inyalo winjo sos moko kata mna kar olo lachni, urethra, bende iyudo ka wuok gi chafu. Seche moko kaka in ng'ama miyo, seche moko mondo ipogi, nikech kama lach wuokie to gi kaduong'ni gichiegni. Koro seche moko chafu mawuok no, en ka daktari koro segine, kata ka koro ipimone gik mathagi. Adhonde bro betie, ulcerations. Nitie moko mawuok maonge ulcer. Lymph nodes, ema kini iyudo ka seche moko kuot. Nyarung'rung, iluongo kamano. Ulcers, iyudo ka ulcer mar tuo mwaluongo ni herpes simplex virus, genital herpes, ginyalo wuok to gin gi sos moko. Adhonde gi rem moko. Mar syphilis, en kaka koni tuo malidho, en owuok gi ulcer, to ulcer no en painless, onge kata tutu. En adhola kanyo? En adhola to okogol gimoro amora. Okogol gimoro amora, to adhola seche moko ka ok in kine rangri, tipo nosebiro mochako chango molal, to koro medra dendi. Kendo chieng' moro wuok kore skins, kendo bang'e. Koro adhola mar private parts nyalo wuok. Nitie adhola ma wuok korka tuo STI mwaluongo ni chancroid. En adhola obowuok ka duong'ni to ogolo tutu to rami. Nyalo alati midhi ka laktar. Rem sama uriuru. Ibro yudo ka pain during sex. Growths nyalo betie. Kaka warts. Mikoso gi gichalo puch. Puch. Mwaluongo ni genital warts. Or condylomata acuminata. Magi bende ikelo gi human papilloma virus to type mopogre. Inyalo yudo ka gonorrhea, for example, besides discharges, onyalo keto gimoro mwaluongo kata ni Bartholin cyst. Abscess, muting'o tutu. Kaduong'ni piende labia maieka e kindgi kanyo. Ma iyudo kata ka koro wuoth tami kalore gi rem. Seche moko gitore to giwuone ni girumo. Inyalo neno ka kwadhi korka human papilloma virus nogo type makelo cancer. Ok iwinj haraka. Odonjo mos. Kendo en makendo koro orach to en bende ok onyal thiedhe. Inyalo na maneje, igaye agaya. Ibro neno ka koro nosedonjo bang' higni kata par, koro kichako neno kuchiwo symptoms moko. Samuriuru ineno spotting. By the time makoro remo wuok mang'eny, cancer mar cervix oselandre nyowuoyo. Kecho chakre cells microscopic stage, nyaka koro inene nyako landre. Iwinjo olo. I lose weight. Appetite. Tuoche kaka mag HIV. Lymph nodes ni. Opportunistic infections. Chronic cough. Diep mabe chronic. Koro ibro yudo ka gigi wuok
yore mopogre. Mane kaka gibro present in very many ways. Mantiere moko mabro golo ranyisi mapiyo piyo, moko bende ok bi golo ranyisi mapiyo piyo, moko bende ok bibiro gi ranyisi. Moko be ok bibiro gi ranyisi. Yeah. En mani koro kokalo kuom dhi ir laktar seche mitimo regular check-up ka tim nyalo fweny nyaka bede ni gimoro rach. Yeah. Prof, moro seche ma ng'ato osewinjo ranyisi gi, obiro iri e check-up ma pile pile. Ibro timo check-up mane mondo ming'e ni ng'ato oyudo tuoche mag nyai. Nikech tuoche gi ng'eny, kute makelo gi bende ng'eny mokalo. Ok inyal chako timo test gi duto kosi timo nang'o, Professor? History important. To history no bende yude. Nikech nitie gima iluongo ni contact tracing, ma bende en challenge. Tuoche mag heragi ok thiedh ng'ato achiel. Idwaro source. Owa kanye. Kumoa no be ok yot mondo iyudi. Aseneno ji mang'eny makethre. Osiep kata mana ndoa. Igole kure. Koro in laktar idwa ni mondo itim tests. Inyalo kisekawo history, ise examine, irango physically nyaka piny kuro irango. Seche moko ulcer gi inyalo yudo mana nie cervix. Machuni ni bende nyaka yaw mirangi gi wagi. Koro nyaka irang, check the whole person kisekawo the history. Then inyalo kawo lach ipim e laboratory, inyalo timo kata culture. Inyalo kawo tutugo, chafugo, itere laboratory. Inyalo kawo remo, itere laboratory. Inyalo golo tissue kaka mar cervix, kata mana mag warts gi, kini luongo mo growth gi. Ikawo matin, ting'ado, titere laboratory, tipimo, tiyudo ni en ang'o. Nikech e labia oko kama wuok external duognika, seche moko iyudo ka nitie adhonde moko manyalo bedo cancer. Kata mana ma ok cervix. Kaka vulva, kanyo. Tinde odwa bedo common e jok ma middle aged kata young. Koro every adhola seche moko ka koro idwa ni mondo confirm, tinyalo kawo tissue, ting'ado, titere laboratory, titimo test. Seche moko obro dwaro kota imaging. Mondo itim radiology and imaging. Even up to MRI. Yeah. That was affect kata bones, nerves, brain. Like that. Koro these different gine kiseyudo koro kibro institute thieth. Nikech ibro ng'eyo ni en ang'o, ibro ng'eyo ni en kudni mane, en bacteria, en virus, en mane kokichako weche mag thieth. Daktari awinjo kimulo gimoro ni culture. Seche miwacho culture, mano iwacho ni ang'o matimore kata en test mane mitimo, ang'o mitimo kae, Prof? Culture mitimo mondo wafweny go tuo en ni gimi suspect. Inyalo kawo specimen mar lach, mar tutu, mar remo, to itero e laboratory, to ipidhe, igrowe e conditions mag laboratory mondo one kudni makelo tuo. Bacteria, parasites, or whatever it is. Imach gi yien kata auchiel. Antibiotics mopogre opogre. Koro kose grow microorganism no, timache gi antibiotic, tineno ni en sensitive. Onyalo thiedhe, onyalo nege. Koso en resistant. Koso kudnu mogol ni, obro resist yadhni. Koro ibro yudo ni R resistant, R, S, to or very sensitive. Koro ma very sensitive no, kise grow kudni no, koro en miyiere ti indike ni jatuo mondo iti kode thieth. Mano e culture sensitivity test mitimo kise mondo wa diagnose go to gi yath madhi thiedho tuo. Wamake amaka kanyo, Prof, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Wadwa ng'eyo ni to ero osetim culture, osetim tests kaka mag remo ne tuo kaka mag HIV, osetim tests mopogore opogore mondo oyud ka en gonorrhea kata syphilis, moyud ni onyalo bedo tuo mane, yath mane manyalo donjo kode kata manyalo thiedhe.
thieth thoro chalo nade mag tuoche mag nyaye. Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek mabendo kadwa nobai kata matino miyo kik isudi. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama skiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Wuktich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae? Kosiparo ni nen mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Chenro mag Kenya osechan. Mari bendo osechan. Congratulations. Thieth thoro chalo nade, to ponono ni thieth osechaki okaw thuolo marom nade. Ponono ni dwani mondo mi ibed mabor kod tuoche kaka mag nyaye, en ang'o gini minyalo timo. Mago gimoko mathoth ma wantiere kidieny mar adek kendo Profesa pod nitiere studio ka mondo mi owuoth kodwa wuodhni manyaka wagigi wachope weche mag thieth Prof. Kalure gi kudni makelo tuoche gi. Kaka bacterial infections ibro yudo ka gin chlamydia, gonorrhea, syphilis, trichomoniasis, chancroid, gimoko. Koro magi ithiedho gi antibiotics. Ite care koda rem manitiere. Koro ibro miyo gi painkillers. O ka gin viral diseases to nitie antiviral drugs mimiyo gi. Ka en herpes simplex virus or genital herpes, HIV, hepatitis B, magi nitie antiviral drugs mimiyogi to ok thiedhgi, ok gin cure. Gin ginyalo mana modulate or manage gi. Yeah. Nikech kaka sani, ing'e ni HIV ji nyalo dago higni mang'eny. Ka gibedo gi complications, for example, wakaw kaka, for example, human papilloma virus. Okelo warts, Candylomata acuminata, warts modongo oko, moko iyudo ko odong modino kata kar duong'ni. Maseche moko iyudo ni kai pek
to gidino yor nyathi. Seche moko gidino kata kar lach. Moko seche moko dongo modhi nyaka kar duong'ni kata cho shida. Nitie gima wawacho ni cauterization, ing'adogi, iwang'ogi kadongo ahinya. Kapod gitindo to nitie yien mag amuonya. To ok gin cancerous. Ka en gimoro kaka wayudo ni in gi cancer mar cervix mokos gi human papilloma virus, ma types gi nitiere makos like 16, 18 kamano. Ka in ng'ama otimne screening, kaka screening mwadwaroga notim regularly cha. At least kisechopo 25 and above, onego timni screening. Ka normal every 3 years. Koyude tidwaro kaka ithiedhe. Every year. Yeah, koyude ni en pre-cancerous, pok ochopo. To mani ng'e ni nitie screening mitimo. Kofwenye kapod otin, pod en at a cellular microscopic level, ma wang' ok nyal nene naked eye, to nitie thieth moko michiwo. Nitie thieth mar, for example, itimo mar baraf, iluongo ni cryotherapy. Kita ng'ich kanyo kabisa makuro mobed frozen. Freeze go cells go kapok giwuok. Or seche moko nitie several stages 1 to 3 mag changes mag cells ma bende pod ineno microscopically. Inyalo ng'adgi, iwang'ogi gi gine, nitie masin moro mwaluongo ni loop electrosurgical procedure. Tiende ni ing'ado kama ne cells osechopeno, igolo te. Kansa kosechopo stage makoro adhi ok drug therapy, surgical. Ma yore mag thiedho toke mag nyayo, wantiere kod drug, wantiere kod surgical. Surgical, yeah. Drugs no to pod stages kaka cancer gi kidwa thiedhi manokel gi STI ma en gine en HIV, HPV to awacho ni early stages go barafu gine ng'ich, ng'ado under gima luongo ni colposcopy. Irango tineno levels mag gine go. Kisetimo diagnosis, inyalo ng'ado migiwuogi. Koro kiyudo ka en stage 1, B nyaka stage 2, B kanyo, pod surgery nyalre. Surgery makoro extended kabisa. Makoro igolo kata mfuko, cervix, inyalo golo kata upper vagina. Kuonde root mo spread go. Koro idwa ni clear mago te. Pok ochopo. Lymph nodes bende. Nikech kuonde mobro luwo ko spread. Seche moko chuni ni igol kata ovaries, tinyalo neno reproductive kaka ng'ato pod dwaro yudo nyathi kata podi. Koro en operation maduong' ka koro segine. To kosechopo stage 3, 4, CD. to koro onge surgery minyalo timni. Koro ena chemotherapy, radiotherapy, palliative. Koro in ng'at moro ma idwa mana ni okow ngimane. Gonorrhea, chlamydia gin gik mafwenyo yot chon. Koro thiedhogi chon kapok landruok malich ahinya. Kata kapok gitegni del kaka ni wacho chakruok. Koro ibro yudo gin fwenyo gi yot chon kech gigolo symptoms chon. To moko kaka mag cancer viral gi opondo. Ibro neno kata HIV by the time makoro ichako konda, makoro ifuolo, makoro idiewo, makoro lungs ni gine. Ing'eni mano osekawo hike 15 kadhi nyime kuro, depending be kaka idak. To tindalo ni kofwenye ting'eni ichako mi yien ma manage. Koro korka cancer ka en one of the worst complications mag STIs. Mas STI to STI no en HPV. Gikuon kaka inyalo geng'. Koro mane shida. To wayudo ni cancer mar cervix en namba 2 korka cancers mag mine mang'eny kendo makelo tho
koluwo mar thuno beje budho gainya to cervix to kendo kori budho gainya mana stigma cha koro iyudo ni ifwenyo gi let kosetegno nikech bodongo magini koro kinyalo ng'e kaka o present chon kaka koni remo cha kaka kansa chaka neno contact bleeding post coital in gi jaodi siepni ineno remo mora manine kitimo hera onego ikaw seriously rule out simple infection to kaen koyud ni cervix kanyo emosechako chwer mano nego chak chon tiyudo ni magi ji igno nyaka chopo kama koro remo koro chwer nyowuoyo to mano koro sedhi too much makoro kidhi to dendi mede yom kata imi chemotherapy radiotherapy go to iyudo ni survival koro dok chien. Prof, awinjo kiwacho gimoro ka amar del kata kute bedo motegno e del ma koro wigi tek mok iwinj yath. Thothne wachopo kanye kaka oganda momiyo del kosebedo resistant kata kosebedo motegno thieth koro bedo matek. Kaeto kapono ni del osebedo resistant, alternative yore machielo mag thieth thoro bedo mage. To in kaka jagono molonye wechegi, ang'o minyalo wacho weche mag resistance? Del bedo resistant nikech tiyo gi yien marach. Abed ni ituo atuo ya to ki misuse thieth. Nikech ji mang'eny iyudo kata kidhi e chemist nitie yien moko mondik ni nyaka daktari ema ndiki. To ji mang'eny dhi to kaka joka uso to ng'eny gi be ok olony. Imiya yien matekre gi ng'eny go kata tuo onge mana kaka yien mathiedho malaria bende itho chiwa kata kapok giyudo ni fever mora mobiro to ni malaria to yiend malaria koro gikelo koda resistance. Koro gimomiyo resistance wuok en misuse, tiyo gi yien marach ma ji tiyo ga tia ovyo ma okitimo diagnosis. Onge test mitimo. Onge test mora mitimo. Ini chicha tidhi nyiewo yath. Idhi nyiewo yath to kendo jomoko be miya ma strongest. Koro ochala ka gimiuso gimora ma ok yath. Ka gimuso alot. Koro ka dendi oseng'iyo to koro chieng' ma koro tuo no koro idwa no thiedhe tiyudo ka yadhno ok gin. Dendi osehinge. Ang'o ma ditim? To kena puonjo ji kaka koro watimo sani ni kikiti kod yath marach, kikinyiewa yath ni koro nyiewo yath owuok, chieng' moro bro chopo ma ibro dwaro yedhe gi to dedi bro yudo koseng'iyo kod gi mok gidhi konyi kata matin. Wiyo wach mar resistance to nyaka wayud kaka wakedo godo. Prof, ang'ene kaka inyalo geng' tuoche mag nyaye kata STIs, STDs gi nikech complications gi pek mokalo. Gi pek e yore mag thieth, gi pek e yore mag dak kod gi pek kod complications ma bende gikelo. Thiedho, geng'o, wachope geng'e chutho kata geng'o gi onego benyo kaka oganda watimo. Jomoko wacho the word abstinence. An abstinence ok anyal advise nikech ok advise ikoni ng'ato ni mondo modh pi timadho wine. Koro abstinence, joma abstain go kata students anyiso giga usuru gik mawak, tiuru gi gik matiyo. Kech dendi chuni. Hormones are raging in you. Makaka ngi freeze and it is natural. Natural. And ok be en crime. Bocho poka boro mabede del, botu ilia ka hormones koro sechako dok piny. Yes. Koro tigi protection. Barrier method. The use of rapoyunga en ogeng'o diriyo. Ogeng'o infection cha to ogeng'o koda ich mimako oyaye. En contraceptive to ogeng'o tuoche be. Ogeng'o koda tuoche. Tek to tek change lifestyles gimane ji oseng'iyo go ok yot. Mundu kumundu dhiang' tho gi lum e dhoge mar joluo mago nitie gik mabeyo. Culture ma chon mabeyo to wadhigo. To maricho to wawe kendo wawe kabisa. Mano nego watigo kabisa. Jok ma uso dendgi mag hera onego okang'e gima dawach korko ohalano nikech Nyasaye donge nochiwe nono. Iuse. Donge denda ochiw nono.
to den kama miyo bochiw nono. Nyasaye ochiwo. Dog inyuolowa kode. Nitie kama ng'ato dhi ware. Joma use gi ware ga kure. To gi ware pesa di. Wholesale kure. Ma ito kori retail. I mean, surely hera onego tim kum jariyo. Isero nyako, tisero dichuo, usere tu bedo gi hera tu. Katudwa kendre gimora. Wach mar ni, koro ng'ama chulo no, ochulo ni ito, ini use, ilusa ngo. Iwero kanya. Koro, ohala no. To koko chuni nyakitime, nikech tieke betek. Awinjo it is the oldest trade. Iwacho historical. Iwacho kamano. Iwacho. No chakre chon. To ko chakre chon to onge kaka dwa tieke. Use protection. Before regular checkup. Yeah. Bed gi discipline. Mondo timo hala ma clean. To ka ber to hel ni ng'eny. Minyalo tim. Oko chuno ni manya kitim. And then jok matiyo gi yien machuore go. Mano bende wawe uru. Nikech ka kore rango chuori gi sindan ti chuori koda gi tuo. To gibedo ni and then gin yien maketho wich. To wi wadonge mwa tiyo go. Iti ketho wi nango. To wi ni ema control gik mora amora. Education. Counseling. Nyaka puonji ji, nyaka tim counseling. Yeah. Advocacy. Nyaka wabed go. And then sexually transmitted infection services onego bed integrated with primary healthcare services at the grassroots. Kochakre gweng dala nyamrerwa. Kik waluor, wagol stigma. So donge neno complications mokelo. Diti luor wache. Kech ka education nitiere to contact tracing biro mayot. Ok ithiedh ng'ato achiel. Ithiedho line no te. Line no te. And then dwani en gima onego bed public health office. Onego bed informed. Ki diagnose tuo mar nyach. Mondo koro gi follow up. Nikech for example ng'ato infecti. Tin kendi emothiedhi. Kata en jaodi, kata en osiepni. Kata kumna no way to dhi dwaro nyako moro. Kata dhi dwaro wuoyi moro. Onge kata wuoyi no kaka chal. Teno wuon podo medo lande samoro. Ilande alanda. Koro stigma wagol. Ji otim puonj makende. Pocho makende. And then wabed gi specialized STI clinics. Ma ok idhi kamoro amora. Dong mane madhi medo stigma, Prof? Dong mane madhi medo stigma? Ase koni ni stigma no kusebedo cancelled. Gima dhi kelo ni tho. Wiyo konego kuodgo. To gi wich kuot. Yeah? Ngeni sani kata ka joneni kata kichikrie mna matin. To jirangi ranga ng'ama rach kodi janeko. Wiyo biro marach. Tidwa kata rieri mna matin to. Kati wuotha. Yeah. To ngasena kata ka wuothe gwengwa Bondo. Tata iwuotha gareni kure. Takon to tiende naga. Atingi koro the moment ma ji oseng'eyo ni knowledge is more powerful to stigma bro na room a natural death. Erokamano. Kaito hapa ni kiyie na Prof tanyalo mede gimoro achiel nitiere timbe moko mano kwa tim kaka oganda jo Afrika ma wadonje moparo ni lony kaka ni wachocha ma koro chiwo dwano tere gi chuo wetegi weche mopogore mag timo hera mane wawacho kama bende wasedo ni kelo chandruoge mang'eny. Chutho ken lony kaka ne profesa wacho wang'i mana gi makare ma wang'eyo ni gini kare makata pachi nyisi ni en gi makare mondo mwayud kaka wanyalo tiko chandruoge gi. Aduoke erokamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye, Prof? Ani nyalo yuda Uzima University, inyalo yuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital Russia, inyalo yuda Mega City Mall, Makachok. Number 90725 335540. Yeah. Erokamano ya Profesa Duke, erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kendo ibo duogo wagoye mbaka wapuonjo ogandawa nikech ma en achiel kuom yore mwanyalo tieko godo chandruoge ma wantiere godo gi. Abotimo kamano. Erokamano ahinya. Ne Profesa ne daktari wa mane wan go e studio duoko ne erokamano makende. Ne jogo picha mawa kamoting'o kama
Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Mulindi, erokamano ahinya Bensu, kaachiel kod jogo mochung' ne weche mag duol kaachiel kod Akataya. Erokamano mathoth ne producer na Perpetual Koth, erokamano mang'eny. Wendi Akinyi, erokamano ahinya kaachiel kod in jahera mar chenro ni. Geng'o ber maloyo thiedho. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.